Kinde no chopa nyola no se yemi gilo kigido. Nyakochia. Era gimbola ni se yudo nyodo ni kelo nyako. Nyakochia. Chologore. Nyeje lunga ni sandi nango. Nyakochia. Mimi giere kunde jalo sigo kachandi gimo. Nyakochia. Utemo kadano wada tema kimedola. Nyakochia. Nyakochia. Those, ingadi dia ugi. Jogi an ko gadier. Jogi donga konyo mwalo pinye rer kuchocho. Angiso kini an gitich moro ma ipango gik moko chap magi ko joma nya dogo. Kara wach ni boxes ogiting maber. Kikethik magani iye. Sawa, kikibet goswa. Wach ni kini wangi daka predek agi kasre. We bwana, si mnafaa kwanza kuchukua maboksi. Unasimama hapo. Kasre pio kagi taka mapredek ende. Fanya ala. Na hii kijana yako inakaa ni kama imelegea sana wewe. To adu an korukin in Mimondi warehouse mama Mombasa road chande. Okay. Mondo ikonjo go supervising mag unpacking boxes. Oh, okay. No problem. But wacho ni gigo they are very safe kaji donge teams. Wabo unpack ikaw teruge market. Sounds great. Mano ber. Yes. Wacha ni yauge kasre. Binene hii box yako mzito sana. Wewe wacha bwana peleka boxi ndani. Nikuja hapa kuuliza boxi. Hey, madam. Mwenye madam, kusaidia aje maze? Hapana maze. Mimi anataka tu Nyakochia yawa. Kwa majina wanamuita Nyakochia Delikeshish au Nyakochia Delikeshish. I am husband to Elure the caretaker. Nimekuja nataka ule CID ya CEO. Hapa. Hapa ka. Shida ni gani? Sina iko kubwa. Sina ulagai, uladui na ulagadui. Ya ile ya tablea ya namkataa lipa pesa ya Nyakochia Delikeshish. Sasa inamtaka CEO ya CID hapa. Anamfanyia yeye gine ripoteso. Mama, inyakani. Karinyalu yawa. Yawa ne antokoro anan Nyakochia. Gimo biro wane Nyakochia. Kochia ni kani? Kochia ni gine Homa Bay County. Angeyo donge nigi kaute. Donge banyisi ni. Tokora ko yinadi mama. Kuri neno ng'at moro miluongo ni table. Koro table no miye tich moro ma Nyakochia Delikeshish. Atendo ne table ma welo haloka welo wa America to chiemo mno piny. Welo wa kanya to chiemo to table wacho no dhi chuo. Koro chopo sa chuo table poko chula. Kore mokela ka abiro ng'iyo CID mar CEO mondo report ne. Oh mama, tapenji in gi table ni. Ntie kuma ondiko ruwe. Ndikruok to kudwani magi matin. En gimoro manyadhi hotel to ni miya kuon gi matami to pesa di techulo. Mane kaka ne nitie. Ne gima tin bok ndikruok. En mana wach mar dhok. Koro ka onge mama to kanyal konyi. Choke? Ne ibiro konya pare. Ibiro konya nikech pesa man godo ng'eny malich. Pesa ma tablet ndi godo ng'eny malich. Ne kokinya kwanza nasefwenyi. Makeup mokwongo ikia wiro. Training bag ne okedhi. Na ibiro miya police madhi. Mama, wego koko kae. Wego koko ka digo koko kucha. Poka koko. Poka chako kata. Poka goyo malite. Ne kiki. Bejo odi wa gwasi. Bine odi wa gwasi. Upiwa ni Nyakochia Delikeshish senga. What's happening here? Oma ni CID. CID. Made shida mane? Sida wako mantiere godo nitie ng'at ma iluongo ni table to na chodo ne service mar gine Nyakochia Delikeshish magalo America biro buna chiemo chamo chiemba to table wacho no dhi chulo pesa Wowa mosawinji. Koro sani ochopo kama stable koro kudwa chulo pesa na to biro report ka to ukelo nyithindo moko matindo kae nyithindo moko dhi kata training ninyisa na moko bona wuog oko ema nyisa na dwaro polisi ma dhi chulo Iwacho ni table. What a way. It was good, no bad. South Africa, don't know the benchmarking. I go to Martin. They never chunga Martin. I'll get back. I don't know what take Odi. Sergeant Sansan. Pin kocha unkara ko gimoro ketere kuro. Nyako wabonge sana. Adier? Yes. Karane, ket gari ni tenge kanyo mondo woni odonj koni Odi. Inyalo lu. Kata gari tenge kanyo matin.
kori kecha ni. Ngato sichwani pap kamuti kose. Jatelo igori noma. Igori dosla mok fine. Noma mane kendo. Jatelo. Igori noma. Ere kaka iye jabungu biri ofisi kabitie. Odi. Aningin an MC me wodka. To office ni en office mar public ma ngata oyen donji office ka. Winjo gima wacho. Ok tim kamano. Inya paro ngama manu miya jabungu mondo ne adhi negno mondo chula cha. Anyalo paro. Koro ngano noko manyuria. Choke. Iwacho gango in. No yudo ko kanya negi. Adina tini ketaro ka en Sylvia. Sawa. Ingeni mara in police station. Ang'e. Opochore nyaka igo koko mang'eny. Koko kibiro konyi. Koko ni ne mogola kuma ne antie. Iwinjo. Koro abiro konyi asebiro. Sawa. Afande. Yes sir. Saidio mama. Yes sir. Akikiweya gi ng'ano jamwani onge gima dhi konyago. Jamwani dwaro mana pesa. Awacha adieri. Apenji. Dong ibiro go report mondo konyi. Koro mamini ema biro konyi onge gimoro ne jamwa okonyo jite. Afande. Yes sir. Make sure umesaidia mama. Sawa. Kabisa. Mama. Awinjo. Unanto onge gima konyago ng'ato kae. Mambo bera enya. Mano notimore. To ing'e ni jabungu nowacho ni client ni tijno tiyo maler bino sechule nyaka pesa duto. Koro noko tho. An mana wuondo gina ke mondo giol pesa mondo ging'e ni wach no rumo. Nikech nado ka en ng'amo kanyam ni. Koro mani go nyalo res nade. Jatelo in just make sure ni you clean your mess ki in mokiso eji. Mani temo ka threaten an kose. No ka threaten ni jatelo na bonga kodi real. Ing'e ni odi nyalo amua ni kata in wuon gi Sylvia nogono. Anyalo timo mafuru mapoko timo nyaka ne nyuol winjo. Koro kiwacho koda to wach koda kitang. Gawinji lakini you just clean your mess. But Sylvia kikisoe wach no. Mitiere gi jogini go. Then jok mitiyo go be weketo biro nikane matich biro ketho ni weche ni. Fakta para na setiyo ko. Ket na 5k simbo ywak ndenge kapok atunde get design cha. Tieko. Odi. Indi wacha na broloso. Abro go ni sim. Karibu. Chief. Mae chuor Nyaimbo. Okay. Inyalo paro case manyocho biro kae, miyo manyocho biro kae ka nigi alama moro matin. Mae chuore. Machiegni. Kamano chief. Ane chuor Nyaimba niluonga ni Dan, an god Siaya. Koro gimomiyo naluonge ka Dan, jaod nyocho biro ka ndalo ariyo mokalo. Okelo na case ne nyocha un gi ywaruok matin, ugwandoru mochwe ugoro. Koro naluonge ni mondo ibi lernwa korka korinto wachu gi jaod ni nobedo nade. Bwana chief en gimomiyo matin mok nang'e nya chopo e lwet sirikal. Jatelo wuoy matin gwandruok moro matin miyo ugore gi ng'ama miyo. Chief. Yes. Kuna mna gani? Habari zenu? Tuko salama. Sasa chief. Sasa chief, kuna mgeni yako alikuwa amepotea akakuja huko kwetu. So nikaamua kumleta huko. Hakuna shida, sisi sote ni serikali. Bado hiyo maneno tutatatua tu lakini mtangoja kidogo nimalizie huko. Chief, hapo unaharibu sasa. Ni ata sio muta. Sasa yeye atangoja alafu utamhudumia. Alafu mimi narudi kazini. Nyakochia. Si unajua tu kila step mimi natembea na wewe. Sasa utanipanga, si ndio? Hata tu ya kunyoa ndevu. Sawa. Sawa. Tuonane chief. Nyakochia. Dongi nyalo rito oko kanyo dakika achiel. Abulungi. Koro gima wacho ni ing'eno joma miyo ok kele lweny. Iluongo wuonu, iluongo minu, gi min dhako gi wuon dhako tubedo piny. Uyudo solution. Dong kamano. Wuoy matin. Piny masane dhako ok go. Dhako en chwech mang'aw koro. Ok adwaro winjo wach moro amora ni igo dhako. Omiyo koro anyisi niya, dog dala, ulos wachno gi jaodi maber mondo uket kwe. Kendo next week wadwaro report. Ibiro kae gi report tiketo imiyo chief. Donge wadwaro solution mari. Kaka utieko, kaka utimo, kendo kaka utieko gi dhako, dhako bende kanyo busain. Tikelo ne chief. Koro in dhiyo, report nadware mesa na kae. Juma manyien moko rumo. Kikichaki tim kama kamano. Wach makamano kichaki timo par joka kata buru kao ni atua ma ok ber. Iwinja? Awinji ji. Koro adwaro report no juma manyien moko kao. Ayero kamano. Aya. Chok maber.
Maximu. Antiko kiyudo voice note ni tungenia amanye nango skanyo nikech Silvio si mondo rom kod mzae. Koro kiyudo gini tungeni mane ngori na design no. Nyakochia. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Werundo wika kidwaro no inwuothi. Sacha, kora na biro timango, to biro wacho ne ng'a wachni. Maye, to kara nitine ni kanye. Dawe, gisani doga gin gisemako Sanju. Sanju ni kanye? Ikideu kata matin. Sanju ni kodwa to sani koro wan mapande maber. Kichopo kuno tibro romo kode. Ing'eni, nitiere gimoro malong'o manitine temo wachona. Nodwarango. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nyakochia. Nyakochia. Warwaki. Chief. Mai Nyakochia. Okay. Machiegni Nyakochia. Koro osegony dhogi nyiso kaka wanyalo konyi. Erokamano bwana chief. An iluongo ni Nyakochia for Nyakochia Delikashishi. To nitiere ng'at moro manatiyone. To ng'ani odagi chula pesa na nyaka sani pesa mane wawinjore. Adhi ka polis onyisa ni abi ka chief ka eme dhi konya. Goine en pesa di? 60 cash. To nose chula 30 cash. Koro ing'eni 30 cash bodong' ni odagi chula. Iwinjo? Kod gige na mando kethore ka tede no iwendego. To gigigo gin gik maromo nade? Kago kwan gigo ng'eny nikech sufrieche, nitiere sende, kijikni, gilasi manoto atoka kod gas. Iwinjo? To gigo koro ka go kwan to gin 20 cash. Manyiso ni onego chula 50 cash. To ginotimore kanye? Mane para nyoka wuod ka chief. Sikul. Dogi nyise, dogi nitiere. Ang'eyo. School. To dobed ng'a? Tablet. To apenji Nyakochia. Tablet poko chuli ga pesa ni gopini. Podi. To ing'eni tablet wan gi record ne maler kabisa ka waonge gi shida moro moseyudo. Koso Nyakochia wide wil gi tablet. Bwana chief ya wil nandi gi tablet ne iwinjo ka tablet recording mne ber koduka. An tablet recording ne rach koda kabisa. Kare kona ne tablet simu moro ipenje ko nyalo biro e station ka. Ka en gi thuolo. Yawa podu kata konge thuolo to nyiso no nyalo biro ka. Alo jatelo. Wuodo wenga. To in kanye an gi kes moro kae ka chief. Akia ni chief kwayo ni mondi bia ne e station kae wana ne kaka watimo. Kinyalo daka chiel. Okay. Kode kumanya winjira poko no. Haya sawa. Mamodo wena mos oro koji. To inyalo yudri sani. Chunya, dod chunya kama chunya yweyo go. Idhi nade jaber nyiri? Antie wodlo. Ilal, miloya go. Onge maloigo matothu. En mana ni tiche molal koda. Ing'eni mane manogolo wasiaya koro nyaka watiya nyaka wanyagre kode. Mano ber. Koro hotel kanyo adwa nagoli kanyo mondo ayabne thuon tich marabet. In sani in chi sirikal. Koseyed pon Nyakochia kanyo winjo nadwa kwalo jatije yawa. Kawuono en gi kes moro koro kawuono kodonji. En gi kes, Igo sim ko sim ya chai. Ne. Ang nolos kodi bang'e an gi customer.
mano ng'ano madwa ng'adwa kwa wuoyo no miye chai mar 1,000 madh kanya chulo 1,000 madh kanyo bed pin ko madho ne jaber nyiri an gi tich moro makatika tich no ni adwa teri ka moro moyueyo to hadha diel ko wacho weche mos mag hera wabro loso abro gochoni Hey, ton to kago chen to kayudi na kitu simbano kawo mach matin nikech ing'eni stima nitie ka theko karo kama no api ber dok yuda amena mondo ga meetings moko ma 1-2 designs ni ngapi ya 3 sawa asante ukimwona next time unambeba na stima hiyo ni antiko Oji ichulo nangwe ing'eni ya aranga ka koro kayudi simu tiwe na ka voice note adongo chuna mondo ka opengno ka biro ng'wech mechan wach man Sylvia ema wacho ni sani en tayari ora ni koro meet game design cha ing'eni message ne moro taneno to kashughulika nikech kaka adichno koro wacho ni ang' namanye bang'e Sylvia wacho nao sani Sylvia uye kabisa in fact owere gi ufala moro machon cha ito uwuon gito wacho nango ineno koro kako yieni makore kadi chako nikech kaka asebedo busy no kata thuolo ma wach go gi brother pod otama lakini gima ng'eni koro in dembri kamichope no kora take over abo nyisi kaka wawacho gi brother ma wawinjore nge shida ntiko wan mtaka wan loyal in kisud information ti chamo na chama rada no tano kwa timo design cha sarach koda wewe ringa dogi nikech ng'eni awe kotiyo sechunge kamera teno kyaga mila momia biro nyaka gi ngwari koro we dogi kasto abro nyisi kaka chalo koro aorne gimoro ka antiko an mafai kochuno sitete mana rado an serious antiko in kokiwuothi kai wuoki kadisi kaka yadonjo cha I'm loving the new boy manyi ni japiki boda bwana chief jok manyocha utegi owang' mwalo kuchaka noterne gi mattress kod mabade ma sani gigoero kamano sawa not more maber tablero kitu nyakot nyakochia jatelo sebedo chung malo jatelo bedi ana biro kae chon dong'al masiriti an makelo kes ka angatini pesa moro bedo ng'at maber jatelo Oh, chief. Yes. Mos. Machiegni. Iuluonga lep apinjana ni what is wrong yao. Tingeni wahenga walisema mtu akatae wito, labda akatae anachoitiwa. Kisungu kubwa hiyo. Kubwa sana. Wahenga go no wacho ni chelewa utapata mwana si wako. Nyalo bedo ni mwana morose bedo wako to koda kia. Onge. Hakuna. Wudo wenga. Yes. Itimo maber kuom biro. Tapenji minwa ma nyar kochia ni ing'e Oma ang'eyo maber ahinya. Koro no biro ka kowacho na ne nitiere wach moro e kindu kode wach mar pesa moro mieno nyingi omiyo na manyi mondo ibi ilerna wach ni jatelo kapoka adonje wachno ing'eni aleo tan ng'at moro ma is law abiding citizen I beg to apologize. To ing'eni chambilecho jinsi apology without action is dead. It wants action. Mkono mtupu haulambwi. Lamba tuone. Mkono mtupu kech marach. Yeah. That's my apology. Nyar kochia donge nyocha nyisi ni tabuluen ng'ama mungwane location daka onge kata wach ineno kata register marwa table onge case mora ng'ama ber seriously ting'eyo ni debed ni en ng'ama rach dwa luonge dako biro kata le nyis na uru table mondo miya pesa na dongu no semi umaru ng'ama miyo ne nyako chia apenji mama manyar kochia
Basa ni sani olokore pesa. Anyway, jatelo. Anka, let me take over. Pesa di mi banda? Abandi 50 cash. 50? Donge ni wijiri ni mi ya 60 cash. Donge ni euro na 30 cash. Mana opposite. Deposit. Ni euro 30 cash. Kuro donge 30 cash. Kasto gi kasara mana de gi kamano kethore ago kwan. Ayudo ni 20 cash. Kuro 20. Kiriwo gi 30. Donge 50 cash. First of all, point of correction. Nyakochia na miyo 35,000 deposit. Deposit mo wacho no. Ok 30. Apenji wudo wenga. Manyiso ni Nyakochia riambo. Onyalo wache mbele sirikal ka ni ne 130 to kare 135. Yes. Nyakochia enyalo riambe mbele sirikal. But anyway, jatelo onge gi mose kethore. Money is not a problem. Koro 50,000 no abro chule. Lakini okabi chule dichiel. Abro chule kidam. Koro dwe ka dwe abro chulo Nyakochia 200 kaluwore gi yo mar yuto. Koro wacho ni dwe ka dwe ichulo every month ichulo Nyakochia 200. Yes. Okay, mano. Nyakochia winjo wachno. Ai, ni chifu bo winjo table kaka wuoyo. To dong mane pesa modwa chuli dong 200 dwe ka dwe. Dong mane monyalo. Usidwa no winjo no timi nani. Nyakochia idwa na konyi nango. Tabule oseyieni dwa chuli 200 dwe ka dwe nyaka chieng' otiek pesa ni. Mane gimo nyalo yudo. In fact, pesa no by 2027 dhi yudo ka setieko. Manyiso ni yiero mabiro dhi yudo ka in gi pesa no. Makata ki yiero ni dwa chung gi pesa no. Chung gi pesa no mi women representative. Eno bedo gi pesa no. Ase oro ni mar dwe ni kanyo ng'iane. Ase oro ni. Yiero 200. Aya koro wudo wenga. Yes. Wachno watieko maber. Koro Nyakochia. Akwayi ni wenwa thuolo mondo wawach weche maendeleo gi jatelo. Nyakochia, wuoga ne oko wadwa wacho weche development. In nok iwinjo ni weche otimore marach wadwa wacho wach maendeleo gi. Wuogi Nyakochia, wuogi waboluong. Ajib. Kasongo. To chai bi nitiere? Chai nitie Kasongo. Bona ginene gi mandasa ng'wen adhi gi base kocha chal gi customer moro rita. To kibeda beda matini Kasongo en wach mane? Kasri. Tapenji. To Nyakochia be nitie? Nyakochia onge wuok matino dhi ka polis. Ka polis tema ng'o yawa ka ng'o ng'ato kwalo. Donge jatendi ema nokwale. Ajib to wacha chincha na penjo maber mung'isa maber ni weche te oseweya weche te orumo yawa. Ane mana tieko wechego. Nyakochia to pok otieko wach wuodego. Maximo. En ang'o? Osegelesi. Maxim ibro maki awa. Maxim ibro maki. Tunga machalnade. Maxim. Polo menya. Ya to wiri anyi miwe bana ni mabati makisumu ya. Okikawi ged go yawa. Ma ingene ke kawo to romi gero gebo kata mana uchiel kama. Iwacho gebo da uses bwana. Tepenji. To osiepni makon man cha olal kanye. Table Owenga aka Damari Samayo. Apenji nure. Table mano kelunu nyaka wasunge gwen ka wasunge mapok nuneno nyaka ne nyulu sani kuru luongo ni kon mandonge. Kwani wan mowacho kusoro pinye mowacho. Ng'acha jakuo kendo piny manye. To gimomi anyisi, kiwuotho gi jakuo to mano imbe jakuo. Enure aya adieri manono. Adieri manade talacho ni adier. Mago to kura ngomi ngisa gadi. Nyaka nyisi adier. Kwani amunyi nango. Amunyi nango. Kasongo. Mia pesa no waso. Kasongo. Kasongo. Aya ringa. Nyakucha apenje yakanye gikoni. Apenje wuon Silvia. Ang'o mitimo gi enemy diga? Ne ineno Nyakucha. And I don't care kata gin enemy magi kata gin friends magi winjo. Anadwa pesa na asemanyi me boromo. Enure. Chakri sani in be in enemy diga. Nyakucha. Itimo ni nade?
Magi to kura ngoge yawa. Ano kibiketa gi dondruok pile pile. Pesa na do nyaka imiya.